Pero mane ami thuolo mar dakika achiel kende to tieki. Erokamano. Mheshimiwa Martin owuoyo maber kendo kowacho ni josiasa onego kuong dhoggi. Obendo jasiasa. To kineno kata kako wuoyo kako luongo president warchani bwanani to pok wayudo mwandani. Embo onego bed nokungo dhoge wuoyo mariek. Ok onego bed ni gibayo dhogi kamano to ging'eyo ni President William Samoei Ruto embo onego bed ni konyo owa kaka Kenya mondo mi wayud olemo mar AUC no. Onego bed ni gikungo dhogi. To kendo ineno ka gima timre en ni chama mar ODM en Raila Odinga. To Raila Odinga e ODM. Ka Raila dhi yudo olemo mar AU, ok apar ka chama mar ODM dhi bedo chama. Nikech king'iyo from 2005 nyaka sani e chama mar ODM ni en chama mosebedo ka weekend. Odhi mana mos. Ng'wech gi mbi manoketo cha. Ineno ka UDA orucho Nyanza ka mogolo kabisa. Koro gima iwinjo ka jogi wacho ni ati ODM en chama ma national, mago mana weche moko ma giuso godo geno kendo gibago godo japiny. Adier en ni ka Raila Amolo Odinga oyudo lemo mar AUC to chama mar ODM ok dhi bedo chama miwinjo ka giwacho no. Koro wan gima wanyalo timo en ni wamed lamo kendo wamed siro sirikal mar President William Samoei Ruto kinde ma giwuok oko gi teko mang'eny ka gimanyo ne moluor Raila Amolo Odinga lemo mar AUC kendo we wish him well kendo wagombo no yud lemo no mondo represent Kenya at that continental level. Erokamano ahinya Seth Okumu, jasiasa ma duond bura mar UDA e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e studio kinyi ma kawuono. Aduogo e studio ma Nairobi ka an kod Brenda Ongalo. Wach mari mogik nya bedo mane? Mana ka waluoro gi wach AUC connected gi siasa wa makaluo especially, but kata ka wuoyo wach mar ODM. Hapa ni Jatelo mention gimoro ni onyara ni there is nothing barring, but king'iyo principles of good governance, corporate governance, ok oyie ni mako le mariyo at the same time. Koro kata kiwacho ni en kota konya control party remotely sema ene AUC cha pod ok ber, it means he does not have belief gi jok mowe chien. Koro it is time mondo wachak wuoyo e luo success